Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wantiere gi wendowa modhial Injinia Nicholas Gumbo ma en jakom mar duol mochung' ne kembe sukari. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Injinia. Erokamano Trevor. Wachaka ni weche mag bonus ni pesa gi noa kanye to wang'e ni kembe mek sukari onge gi pesa sani moko kuom gichalo ka gimiloro. Trevor, mokwongo erokamano nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie, kendo en morna mabiro ka mondo watwagi weche mag niang', weche mag sukari, to maduong' mogik weche mag dongruok mag oganda. Trevor, pur mar niang' nigi pesa. Ma gik mosebedo ni wacho ni pur mar niang' onge pesa. Jok momeo mogik e Kenya ka gin jok ma uso sukari. Ok ginyal bedo gi mwandu ka pesa onge. Pesa nyalo bet mang'eny to kaka itiyo kode yo marach. Gima koro watemo timo sani, wan gi kembe 5 mag jopiny miluongo ni public mills. 4 tiyo, achiel ok ti. 4 matiyo en Muhoroni manie piny Oganda, Kisumu County, Chemelil manie piny Oganda, Kisumu County. Nitie Miwani mabende ni Kisumu County, en ok oti sana Olore. Machielo en Nzoia ma ni Bungoma County, tae mogik en Soni mabende ni e Migori County, mago piny Luo. Matiende ni kambi mag jopiny miluongo ni public mills, kasa magidhi maber, jok mabiro yute mogik gin ogandawa. Pesa ma nyocha ogol Mumias en $150,000. $150,000, Trevor, ok en kata achiel ewi 100 kuom pesa manie e pur mar niang'. Mbaka monego wago ok ni en pesa ni nowuok kure. Kaka ing'eyo Mumias sani nene obedo gi tungni. Mumias mokwongo ne en ga kambi mar jopiny. To nobedo gi tungni modhi ombemre piny. Koro ka nene ombemre piny, to nene piny owacho openjre to kembe wagi ma mag jopiny miluongo ni public mills ok gidhi maber nikech kaka jok moketi mondo otel kuro ok osetiyo kodgi yo makare. Wanyalo kawogi, ok ni mondo waketgi e lwete mondo gibed giluongo ni private mills, lakini mondo watim gimiluongo ni leasing. Lowo gi mwandu pod dong' e lwet japiny, lakini jok ma tayo kembnigi obedi jok ma loko ohala ma private. Koro nyocha watimo experiment gi Mumias. Ma higa mokalo, higa ka higa, pesa mawuok e Mumias mitimogo, michulogo leasing dwe ka dwe en $50,000,000. Mano kuom higa en $600,000. Kipoge diere kende, ma mano be mano wadwaro mokwongo, nonego bed ni ochiwo $300,000,000. $150,000 mowuok no tin ahinya kuom pesa mawuok Mumias. Mbaka ma jothuru onego go, ang'eyo ni of course wasebedo kinde ma wantiere go ni joma paro mar jomoko mabende gin joma koro bedo mang'eny ni gimoro amora ma sirikal timo nyaka beji nitie gajruok moro e ibadhe moro kata miriambo moro e iye. Gima timo Mumias odonje laini mar gima luongo ni sugar reforms. Sugar reforms, Trevor, nigi iluongo ni objectives 5. Objective mokwongo, ing'eyo ni ka ji go opira to onge chike manyiso ji kaka ni ng'ane kinyono tie ng'ane to mani timo makosa. Mano koro iweyo kane ndalo mane wan e skul sama onge rules. Koro iweyo mondo papo dong' ne jok miluongo ni bullies, jok ma tijgi en aduong'o wiji. To nyocha waketo chike ka ni mondo ka ji jok manie e sugar sector ka gi joma ng'eny to ginyal ni kaka ng'ato dwaro ni ng'ama nigi teko ema timo kako dwaro. Nyaka bedie chike mwacho ni chik en ochalo ndara madiny ma ji te dwa ni mondo olundara no. Number 1 en mondo waket ndara madiny ma ng'ata madwa bedo ka nyaka bedie ni nitie namba 1 igo tik, namba 2 migo nyaka namba 10 igo gi tik. Koro mano number 1, mondo waket ndara madiny ma jok manie sugar sector kate giluwo, makikalo kanyo tiketho chik. Namba 2, wach maniang'
jok niang oken gimi pidhe ot, niang ipidhe puodho. To gimosebedo thurwa ka en ni jok matiyo matek, jok manie puodho, ka gisetiyo matek to jomoke machamo luchgi. Gima nyo atimo Mumias en ranyisi mwadwa ni mondo jal magolo luya, bang' gisegolo luya, tibendi bedie tipo mondo iwinjie mit marango mar luchi. Matin wadwaro ni omwom odonjie ofuko mar japur. Mano namba 2. Namba 3, niang' katipur tionge pong' mirege, onge gima diyudie. Inyalo mna timo gik moko kaka sukari nguru matindo tindo gi loso molasses me kor gweng'. To mondo yud pesa malongo nyaka tere kama iluongo jareg niang' ma gin millers. Millani be nyaka yud pesa. Mano mar 3. Mar 4, wadwaro ni kenjwa ka. Iwinjo? Katireg niang' kata japur pur niang' ka onge ng'ama chame, matieni ni consumer koko chope wi mesa. Pod itiyo tich manono. Wadwaro ni bei ma sukari chopo go wi mesa obed bei ma nyalo bedo ma japiny nyalo afford. Matieni ok wadwa bedo gi sukari kendo wadwa bedo gi sukari ma affordable. Ai mogik, sani kaka piny mar Kenya, sukari mitiyo go e Kenya ka en metric tons milion 1. Niang' mwapure Kenya ka wan wawegi wagolo gima metric tons 800,000. Matieni wan gi shortfall mari metric tons 200,000. Mano sukari miluongo ni table sugar ma ji madho e ot, opogore gi industrial sugar miloso go gik moko kaka ethanol gini. Koro wadwaro ni ok mondo gap modong' e kind gimwa pidho ka mawuok e pinywa kata kod mawuok oko, mondo gap ni walor. Ok loro gap no kende. Wadwaro ni bang' higni 2, mano bantiene sani wane higa 25, bari higa romo higa 27, wadwaro ni koro bedi ni sukari mwapidhe mawuok e pinywa ka okoromo jo Kenya kende chamo, to nego bed wadire oko mondo wanwang' gima iluongo ni foreign exchange. To engineer mae piny donjo, just a moment. Piny dongre kalure gi pesa mawuok oko. Ok ka piny ok dongre ka pesa wuok e pinywa ka. Sama watimo gima iluongo ni importation, wagolo pesa thurwa ka, matin wakao pesa wamiyo jomoko. Wadwa ni waom pesa jo piny moko kokalo kuom niang' mondo bi e Kenya ka. Engineer mane kuku mar wach, nikech nitie joma wacho maseyo ka wacho ni achudhe ema kelo sukari moloyo monego bed ni kelo kowuok oko, emomiyo ketho chiro mar kembe mag sukari. Koro sani Trevor, sani en higni 2 sukari pok odonjo e Kenya ka. Sukari ndio, sukari ka donjo e Kenya ka to ketho. Higa 17 karibu sukari michamo e Kenya ka ne wuok oko. Mane yudo ka kata nitiere kembe moko marego niang'. Mano higa 17 ma sukari opong', nitie kuonde moko kaka Nzoia sukari no pongo dero mikane sukari madero mukre nikech kumitere onge. Mane gima wadwa tieki. To kendo mane gima wuon piny ongote wang'e ni sukari mawuok oko kabiro Kenya ka mondo watieki, mondo Kenya obed gima iluongo ni net exporter of sugar. Magi mwakete pachwa kendo en gima wabro timo. Kaka wabro time en chalo kama. Sani wan gi gima iluongo the Sugar Act. Sugar Act mokelo Kenya Sugar Board manie Jakom. Sugar Act okelo kendo migawo moro miluongo ni Kesreti, Kenya Sugar Research and Training Institute. Gima Kesreti dhi timo en achiel kuom gik modhi timo. Ing'eni niang' kuonde moko kidhi kaka Kisumo, niang' lore gi kama opidhe. Kidhi kamoro kaka Kisumo, niang' samoro kawo kind dweche 16 gi dweche 24 eko chiek. Kidhi kamoro kaka Transmara, nyocha ni an kuro, inwang' ka niang' samoro kawo dweche 12 to sechiek. Koro Kesreti gimodwa ng'iyo en gik hai kendo kidhi Kisumo. Kisumo wacho ni wan gi lowo moti, matiende ni tired soils. Tired nikech ang'o? Kisumo osepurie niang' kuom higni 100 kadhi mbele. Nochak puro niang' gimoro 1914 Kisumo. Matiende lowo koro all iluongo wapuro lowo bende nigi ngimane, mwaluongo gi dho ngere ni soil health. Kisika sika ochalo ni migolo to midwoko to timre nadi onge. Gima koro watimo, gimosetimo mosemiyo lopwa koro bet ko-ol, waketo gimiluongo na artificial fertilizers ma ok kel lowo mondo lowo bed gi chia, lowo kecho, lowo jok. Koro achiel kuom gima Kesreti dwa timo, pidho niang' chakre lowo.
lopwani dobed mamor nade, dobed gi chia nade, dobed gi meo nade mondo pidh niang. To jomoko wacho ni ok lo kende mojok jopur niang bende beda onge ohala Dembri gudi nyaka Dembri jopur niang biro bedo mamor. Mano maybe ok onyal timre dweni kata higani, but koka dhi ahead. In fact gima dwa na nyisi kikawo jopur niang 10 sani e Kenya ka ochiko mor gi gima luongo ni sugar reforms, nikech ji nyocho ol gibedo pap ma ji tuge to ni ng'ama nigi teko kata lo opira gi lwete tikoni mane gol nikech en gang'o gi teko. Koro emomiyo kel ji kaka Gumbo Gini nikoni kidwa bedo ni in tiji mnago ji go kumbo tikoni oyo kama koro wachopeni ibro go ng'ato go kumbo to sheria to luwi. Anda kwayo especially joturwa ning'e malongo ni sani gimamo ning'e Trevor kani ang'o dhi maber joma dhi yute mogik gin oganda mar Luo nikech ang'o oganda mar Luo wan gi counties 4. Counties 4 gipure niang te. Siaya pure niang, Kisumu pure niang, Homa Bay pure niang, Migori pure niang. Kuom counties 4 gi Siaya kende maonge factory. Kisumu nigi factories 4. Maen Moroni, Chemelil, Miwani to kod Kibos. Miwani kende Mokti. Kidhi Homa Bay nigi factory achiel miluongo ni Ndhiwa Sukari Industries. Migori nigi Sony. Siaya nyocha nonego wabed gi factory moto pok ogere. To kata bed ni Siaya onge gi factory, niang' ipidho Siaya ma niang' madhi e Siaya gi sani wan gi wapogo kuonde mipidhe tiang' wapogo gi e migawa beach. Wan gi migawo mokwongo miluongo ni Central ma e kama oting'o Kisumu nyaka Nandi kadhi kocha. Migawo mar ariyo en Southern moting'o jo Homa Bay gi jo Migori. Migawo mar adek en Lower Western moting'o Busia to kod dier Kakamega. Migawo mar adek en Upper Western moting'o dier Kakamega, Bungoma to kod okawo Nandi to kawo Trans Nzoia to kawo Uasin Gishu. Hai migawo mogik en dho Nam Chumbi moting'o Kwale. So kuonde miluongo ni zones, sugar zones. Gimomiyo watimo ma gimosebedo kaduoko sukari piny na wacho ni kiketo ng'at matije na gwaro ji. Jok manigi teko ge samoro nwang'o ka ng'ato orego niang' Bungoma to dwa no om niang' no Migori. Samitimo kama mate ni jok monego bedni masinde niang' mo bedni rego Migori kodi tieko. So mano was step mar achiel mar mondo wakel go order ni ng'ato ka ng'ato ikwae gweng'u kik ikwa outside gweng'u. So ng'ama dwa go chuny japur piny ni onge pesa. Jopur thoth jopur ma Kenya kaka especially ma joluo. Ji te umor gi reform nikech ji nyochol gi lweny mok rum ma ng'ama nigi teko ema yudo. Sani koro wakelo order in the side. Ok obi timre godiochieng' achiel kata juma achiel kata dwe achiel. To wasechako ndam. Wuoth mokwongo ichako go ndam mokwongo. Wasego ndam mokwongo. To mona nyisi gi omiyo wasego ndam mokwongo kendo nyochi nwang'o ni kata mna jok mani Nairobi nikech sugar wach mani ang' nyocho dhi okaw moketie agulu monywando kuonde pur te miluongo ni Agriculture and Food Authority. Mane no chalo na department. To sama ng'ato tiyo maber, ase kodi ni sama niang' dhi maber. Trevor, maybe podi ng'ama tino king'eyo. Ndalo mane niang' dhi maber kane dhi awendo rumb dwe. Kata mna ji mang'eny mane onge pesa kera awendo giwinji moro ni paga awendo. Jo niang' maiya maya madhi. Nikech ionge jal. To tonglo. So, gini kodhi maber osiepna. Jok mabiro winje maber mogik. Man ka moro moro sani kama wuothe. Alando ne jowa. Nikech all counties wapuro niang'. Ni ka in kama inyalo purie niang'. Pur niang'. Nikech sani awacho ni wach Kesreti. Wadwa ni nikech niang' makor wathoth gi chiek kochakre dwe madweche 16 nyaka dweche 24. Achiel kuom gik modwa ni Kesreti otim mondo gimiwa variety ma niang' magisetimo research manyalo chiek gi dweche 9. Nikech kako chiek mapiyo mano namba 1. Namba 2 gimiwa variety sani eri kipuro niang' eka achiel kuonde mang'eny thurwa ka. Eka achiel kipuro niang' eka achiel kuonde mang'eny thurwa ka inyalo nwang'o ka ng'eny to tan 20 mane yudo mang'eny kabisa. Lakini thothne en gimoro tan 16 kipuro eka achiel. Wadwa ni gikelnwa niang' ma kipuro eka achiel ochiek piyo taeto niang' minwang'o nikech niang' en gimi pimo sami gole puodho chi pime. Sam mondo obed wuok kata eka 16 ni mondo ochop kata eka tan 30 pa eka mani yute. Mar ariyo
wadwa ni mondo okelnwa niang ing'e gimimanye iye kama duong' en sukari. Okelnwa niang iluonge kisungu ni sucrose content man malo mondo kirego sani eri inuang'o ni kirego niang kilo 10 to kama sindi ber tigolo sukari kilo 1. Wadwa no kelnwa variety ma kirego niang kilo 10 tinyalo golo sukari kilo 1.5 kata kilo 2. Ai mogik wadwa ni gikelnwa niang ma ok oluoro tuoche ma kata koyo mathino goyo to tho. Okay. So magi are some of the reforms mwatimo. To adwa na nyisi ni gini en gimwa kete pacho ata sani kore kan gi dweche 2 nyaka nya donji ka. To kuom dweche 2 go wan gi factories 19 Kenya ka. Asewuothe te. Asewuotho makata kuonde moko nadhi to iyudo kaka Kwale wan gi Kwale Industries ma bende riego sugar. Iko ni wan pok ni waneno ng'ato kuwuok Nairobi. So sami tudri gi ji gibende ginyeyo ni kara jok man Nairobi gi okokelgi akela ni mondo gin gima mondo sani koro wawacho ni sugar board koro wuok from bedo askari maketo road block to ng'ama yawo ni ji ndara ni ji mondo kiseketo investment mondo iyud mwandu investment. Reforms ukelo to ber ndi. To nitiere jomoko mabe wacho ni kembe mek sukari go nigi masinde manyachon. Emomiyo rego margi ok dhi e yo makare. Especially to pesa bende gionge go. No. Bende wacho ni Trevor. Nikech wabiro ka mondo wakony. Kembe man gi shida mogik gin mag jopiny. Iluongo ni public mills. Main Muhoroni, main Chemelil, main Nzoia, main Zoni. To gima ber, ing'e ni ka ng'ato ok dhi maber to sechako temo. Sani nyaka nya donja sedhi Muhoroni diriyo. Inwang'o jok moketo chunygi ni mondo lokruok obedi. Sani Muhoroni rego. Diere mokalo kachacha kata na jotich ne chulo mshahara ne tek. Sani dweche higa achiel mokalo Muhoroni osechulo ji mshahara. The same mano bende e gima inwang'o Soni sani chulo ji mshahara. Soni and Muhoroni. Chemelil sani chulo ji mshahara. Nzoia ema pod yom matin. Te bende kata sama biro kane asero mokodgi wadwa ni mondo watingi malo. Magi gin kembni 4 kembni matiyo mag rego niang ma Kenya ka gin 19. 2 chako rego higani ma en achiel wuok Transmara iluongo na Ngata to kod achiel kendo wuok Transmara iluongo ni Soit gichako rego higani. 15 modong mang'wen kuom gi gin mag sirikal ma mag sirikal awacho ni en Muhoroni, Chemelil, Nzoia to kod Soni. Gin wadwa gin iluongo Kiswahili iluongo ni changamoto matin. To modong private millers ma private millers wan gi 2 Kericho achiel iluongo ni Soin en sani nyocha ne okenkeng koro weggi dwa chako lose. Wan gi moro ni West Valley rego 100% perfect kendo golo sukari maler. Wan gi Kibos ni kare, wan gi Ole Pito man Busia ni kare, wan gi Busia ni kare, Nzoia Mumias ni rego, wan gi miluongo ni Kabras ni kare, wan gi miluongo ni Butali ni kare, wan gi Naitiri ni kare, wan gi Sukari Industries ni kare, Transmara. Kwale emanyocho bedo batin gi problems gi jopur. Wase kaka Sugar Board wase luongo gi mondo wabwa ketgi kanyachiel mondo wanen tang'o ginyal konyo jopur. So kamantie ang'eyo ni kumwae emomiyo be nyo kelo sheria ni nyocha ok berruok. To kamantie aneno taya mbele ka. To taya maneno ni ok en mar gari mabiro nyono ng'ato. En taya manyiso ji kuma ji onego dhiye. Nikech be inja siasa ok danga wi mwolor moko wacho mag siasa mambele ka. Ndiga mar 2027. Yes sir. Ineno ka ji dhi chung' gi jatend piny Kenya masani koso nikech en mbaka magore kata mana sani ni goye yo bandera kocha. Jo thurwa jo luwo dhi chung' gi jatelo masani koso. Kiyie nata loki e penjo ni no matin. Loke aloka. An ga ka wuod luo. Gima nyalo kwa ogandawa. Wasebedo e opposition higni karibu 60. Gimora mora mwanyalo timo. Watim mondo sirikal mabiro wabedi e iye. Mano kika wuondi Trevor. Asebedo Kenya ka. Aseng'eyo. Asebedo e parliament. Asebedo oko ma parliament kaka sani. Na oko ma parliament. Aseneno Kenya kaka ne en.
ndalo manene waonge sirikal totally. Aneno Kenya ndalo mane Raila prime minister. Aneno Kenya parliament mara paga chiel sama Raila wuok ma prime minister. For example, ndalo mane en mbunge kumi higni nikech Raila ne prime minister. Atimo Lamu karibu kilomita 72. Sani nyaka nyo wawuogi. Lamu moro nitie mawuok e kindwa gi Joseme Kisumu County kamiae. En kilomita 4 otamre rumo higni 7. Hata timo kilomita 72 higni adi. Nikech kachacha, nikech ne wane sirikal ka donjo kacha ta kone itamuri kara wadi apenya ne prime minister kako pare wachni. Please. Trevor, ngama bere 100% onge. Kata an man kani. Nitie kuonde maber yende. To nitie kuonde mabende kimia takoni akanyo to kanyal. Wan kako ganda. Komiwa glass mapio kopong. Wang wachi ni glass ni opong nus. Molo wacho ni en nono nus. Iwinjo. Omiyo anta wacho ni from west. Of course igino kanya wacho ni mopogre. Tich matiyo ni omiya gi William Samoei Ruto. Abro kedo mondo chako dog kacha. Awinjo ka ji wacho mang'eny ni to kan kenda makedo sani wane broad based. Nyocha ne wan gi jirandi Nyikal Jakodonge liel moro sem. Okoni gumbo wane broad based. Maricho to wakwero to mabeyo to wayi. Akon Jakodongo. Maricho oktamre. Piny ma chalo kaka ot. Onge ot ma onge lewni mochido Trevor. Kato bed na od kingi. Goso nitie. Nitie ot ma onge lewni kihero ni dwa donde gi dhako ni lewni ochido to kingi otamba mokete kom mano wachni. Onge piny ma onge lewni. An maneno anawuon monego koro kaka sirikal mantie ni otim. Gibe gisetemo. Of course nitie kuonde marem nitie. Makata wuon piny wuon ose acknowledge. Nitie kuonde marem nitie. An sani koro kama an gi nyakwara ang'ama ng'ongo asebedo piny ni Nyasaye osegwedha asebedo mbunge. By the way, nyaka ne Kenya yud lojo mosebedo mbunge less than 2000. So agoni Nyasaye ro kabada bedo kuro ma wuok kenda mangato kogol. So yes. Ana nyalo ku oganda wa. Whatever it is. Please. Courage to wadonjie yawa nyodonjo nyoro. Gitemo maginyalo. Not 100%. Joma bende criticize gibe nitie. To the difference en nisa nika dwaro gimore treasury. Tako agones mbade simu. Ni ori adwaro gimakama. The difference en nisa nika dwaro gimore minisima energy. Tagocho no pio wandai. Tako nja ugunja. To mataya unge korwa koni. Watim nango. Even the fact na nyalo gone simu mo makino. It's a big step. Okay. So ana won akwa Uganda. Whatever the outcome. Ange of course nini tie gimaduong mbele waka yiero mar Africa. Masa moro nyalo loko siasa ma Kenya. Tanda akwa Uganda. Ni whichever way it goes. Walemo of course. Chieng manene Raila ni debate. He did very well. Maani achiel kum jok manogo ne siu bako nja kom. Ka debate ni emi yiero goji tiseka ubini. Lakini siasa mar Africa siasa mar. Whatever the outcome. Wadi uru nyime ge sirikali. Nikecha wacho ni adieri. Nitie joma nyakwange. Ni jok musiko go kokoge. Adi gino siepe wadieri. Nikechi nwango. Kandalo manyocha ni waonge sirikandni. To gimako wuoyi mantie. Kwa donjo wuoyi ni. Pasa moro wane mogin kodwa gi wach. Nikechi ng'eyo ni wabende. To wabende wan gi haki mar nwango. Gi Kenya ka. Makata wan momo matin gi. Kaburo chopo kama bende koro wanyalo bole gimoro. Sani go na simu tabiro ka. Kanwango manyalo bole njako gero. Okabolo ni bende. Chingo inakare. Erokamano engineer. Mane kama weche numero mar dual engineer Nicholas Gumbo. Jakom dual mochung ne Kembe Sukari. Erokamano. Erokamano. Wanere sadek kaya sayo yi. Thank you so much. Asante sana. Erokamano. Okubate mundie. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the road. Citizen Jewelry.
This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune.